to tich orumo, idhi yudo ka nyaka ng'ato koro ti matek kato opar maber ma kisungu luongo ni thinking outside the box. Nikech kato bedo ni koro ng'at machielo nigi msara moromo manyalo pod nyalo rito dala kata nyalo rito ot, to ibro yudo ka dipo ka keny okethre to idhi yudo kionge gi gimoro. Koro odhi golo wach mar bedo lesi. To gima tek en gima ng'eyo ni timre kendo bro timre kendo pod timre, inyalo yudo ka ng'ato nwang'o ka koro nitie laziness moro, to odhi kano gik moko korgi, magi gik makoro pando maybe men gi mong'eyo kata okil kama loka mong'eyo, kendo moko setimre moyudo ka koro ng'ato onge to okil kama loka mong'eyo gik manitie, to be kelo ne gi tich matek to gigi ang' na wachi koso kana wachi. But kama dwani kendo monda chaka mula hinya nikech okelo chandruok mang'eny, en kama koro ng'ato kelo ji okendre e oganda mopogore. Koro ka ji okendore oganda mopogore nikech ng'ati golo loka nam kachumbi to in koni. Ging'eni kaponi en pendo to gin yot mondo gipand gik moko mabor kamano e yo mayot nikech ji owuok kuonde mopogore. Bas oganda mamoko bende nitie mong'eyo kaka gijago kwandgi. Ka gisego kwandgi ting'eni kaponi ok in kod nyalo kendo onge gimikelo, ginyalo goni kwano mipoko weye mata ta ai dhi kelo chandruok. Nikech ogendni moko bende kowuok to giwuok ga gi nyithindo. Giwuok ka nyithindo to ai kuri wei gi lweti nono. Maparo ni injinia Lazaro omule matin. Nitiere ogendni moko mong'e kaka gigo kwano ka gintie oganda machielo. Mipoka ng'ato we koro ka ena ng'ama koro we to sa bendo osekadho. Koro magi jok minwang'o ka bedo gi tuoche mag paro. Ai kosebedo gi tuoche mag paro to konyal chako manyien nikech koro osekwan gik mane okelo to dhi oyud ka tin, ng'acha bendo osewuok, en koro nyalo dhi mbele to we ng'ama chielo mane mige ne tin atamalo ne tin, ta ai wayudo ka koro tuoche mag paro nyalo bedo mang'eny.